morale ya kufanya training juu ya hiyo talent yao. Ruth Kabuchia nobedo jaloch kanyakla gi points 44 e tuke mag Mulembe Golf Tournament higa mar 2023 mano obagi alap ma Kitale Golf Club. Points mar 44 nobedo points mar loch tok Alan Chesire bende yudo loch gi points ma kamagi e kidieny mar yawuowi. Chesire noloyo Richard Tum gi Matthew Rotich mane otieko e thuolo mar ariyo gi dak gi adek kaluwore. E kidieny mar wakeini Hey Esther Mandutu nokawo loch. Tuke mag Mulembe Golf opog e kidienje ang'wen e higa ka tielo mokwongo ibago Nairobi ka mar ariyo ibago Kadhowa Nam Chumbi. Tielo mar adek gi ang'wen ibago gi alap ma Kitale Golf Club gi Kakamega Golf Club. Jotugo maromo 120 noyuoro e finals. We have been trying to promote golf within members of the Mulembe fraternity and also create synergy for Mulembe members to network.